Mogi an Martin Onyango. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori osiemo tenda duond bura mar ODM mondo mi owere gi wacho weche moko manyalo kelo ng'ikruok e sirikal manywanda kata broad based government. Kaka ileronwa kod jafo maro e kaunti ma Migori Jojuma, oganda go wacho ni Raila ne oweyo oganda luo gi duond bura no mar ODM e sirikal ma ok giikore mar bedo oko mar piny owacho. Tend bunge la wananchi ni e kaunti ma Migori ka hotel ko jako mar gi Charles osewacho ni mokom weche ma osebir ka ipuso kod tend ODM. Koro dek, rochruok mar siasa ma bende ong'ere kaka broad based government. Osewani kaka jokanyogo mag bunge la wananchi, Moses Raila Amolo Odinga, ne oweyo gi sirikal mar manywanda kata broad based government kendo ok giikore mar wuok e kinde machiegni. Ka bende gisiemo tend ODM ma bende puso weche ma koro dek rochendono mar sirikal mar manywanda. Ka party mar ODM oyie dok e opposition to party mar ODM odok e opposition. Wan kaka joluo kendo jopiny wadwa wacho ni weuru kiko itwa un wabunge kendo wayudo ni kara nitiere paro ma un go moko ber gi jopiny. Ere kaka sani kokodo chako wacho weche moko mag running mate ni ng'ani dwa bedo vice mar Ruto. Wadwaro ni wabed very specific ni wan e broad based government to kanye mane baba nowewa. Jakomni ma bunge la wananchi wane kaka jokanyo ma bunge la wananchi ok giikore kendo mar dok e apaya kendo bago ng'anyo. Ka gintie kweth bende kwedo piny owacho ka oramo ni ka jokanyo ma bunge la wananchi gintie piny owacho nyaka higa mar 2032. To gik mudwa kikugo itwa sa ka sa ok wadhi yie kaka jopiny. Mae momiyo kiny ka kiny kochopo to ni achiel ariyo adek moko timore ni wuoguro dhi e ng'anyo. Ng'anyo onge sani mobro dhi waol. Nyithiwa osetho e ndara mang'eny, joge osehinyore, kar mondo bed piny owacho weche aina mag chulo kata joma ne ohinyorego. Un sani en mana ni udwa mana ni ng'ama bedo running mar Ruto kia we are not in government, mara wan e government. Ang'a mondo umiyo ji the right direction ma ji luwo. Mae nosiko jachung' mine e bunge la wananchi e kaunti ma Migori Winnie Atieno ka achiel ko jakom bunge la wananchi e sub kaunti ma Suna West Freddy Kouma ma bende wan gintie e sirikal mar manywanda nyaka higa mar 2032. Ka bende poni tend ODM ema koro dwaro mondo koro wuog e sirikal mar manywanda to dhi wuok kende ka gin kaka jopiny gichung' kod sirikal mar manywanda. To osepigania manyaka koro nindo kowewa kwa donje sirikal. Ka unu dwa dhi opposition, tubiro dhi kaka party mar ODM, to kubu dhi kaka joluo mantiere Kenya no dhi opposition. Wan wach mar opposition wasane waonge nikech Raila Amolo Odinga ninde lokacha kong'eyo maber no weyo joluo e sirikand William Samoei Ruto. Kendo nwadhi support nyaka 2032 mondo gikanye ka koro wadhi wuoyo ni to ere kaka koro wadong. Miyo weche mineno wakiro kaka ODM jotelo mag ODM kiro koni gi koni. Nyalo kiko it president ma president ng'ony mag maendeleo. Wewe chwada dhiang. Ki nyiedho dhiang to chwada dhiang. Dhiang dhi dok gi gimoro mate. Speaker ma bunge la wananchi sub county ma Suna East Elijah Kosi ka achiel ko jakanyo bunge la wananchi e kaunti ma Migori Evans Otieno wacho ni ka okalo e bwo sirikal mar manywanda gin kaka oganda wuogego mag Nyanza giseno chenro mag dongruok mopogore opogore ka bende ok giikore mar wuok e sirikal ni. Waneno kaka ne ochung' kodwa kendo kaka oganda luo kendo kaka jo Kenya. Ni waneno komiyo Raila a very decent send off. An akwayo oganda marwa mar jokanyanam joluo ni wachung'uru gi Ruto kendo kik wawe kaluwore kod gik mosetimonwa. Migori kae nitie stadium masani dhi mbele bathe kae, wang'iyo paya ma Homa Bay, to kata mana appointments wan gi PSS, kata mana experts machalo kaka Mbadi wayudo. Giwacho ni sirikal mar manywanda ema nowe kod Moses Raila Amolo Odinga kendo kanyo ema pod gibiro bete nyaka higa mar 2032. Ne Nyakalondo Maramogi kok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Gilipot ma Jojuma ni mabendo kilo wa giko mag weche mago matiche kor gwenge gi Lakseche.